Kapok wadonjo e weche mag tuke, en duol matayo sekta mar chai KTDA owacho ni gichako kenge mag neno ni oket kuonde ma pi nyalo ringe kinde oula e alwora ma oganda pidhe chai. KTDA bende osiemo jopiny madino kuonde ma pi kaloe puothe kendo mamiyo oula thoro muomore ma kelo midhiero e alwora go. Tend KTDA oloso e kinde chulo familia maromo 44 ma pi ne okelo negi midhiero e gweng' ma Gitwiga e kar chung' od bura ma Othaya. Hiyo maji inaweza funguliwa ianze kutengeneza stima, because we are also part and stakeholders of this project. We also benefit. We are tea farmers. Kwa hivyo sisi hatuna objection na hiyo kazi kuendelea na hiyo maji kufunguliwa, sababu hata rehabilitation ya mahali kulikuwa